Pod wantiere weche mag ohala. Duol mag weche teko kod nengo modhi pacho ka EPRA ogolo lipot ewi chal mar sekta mar teko kind dwe mar 7 nyaka 12 mano higa mokalo. Isaac Okech ni kod mathoth. E romo margi kod jofwambe boma ma Nairobi, duolno magayo weche teko kod chano nengo modhi e pacho ka EPRA olero matut nonre kaka teko mar stima, modhi, gas kod kit teko ma itiyo godo nyadinwoya kata renewable energy osebedo ka itiyo godo kod oganda pacho ka. Kane uwe romono jatatije duol mar EPRA Daniel Kipto owacho ni sekta mar teko en mano malokore kinde ka kinde ka bende nitiere dongruok mamiyo nengo kod kit tiyo kod teko bedo e yo mayot. Experienced a very positive growth of 6.13% in power generation as compared to the first half of the previous financial year. This increase is mainly due to higher demand for electricity as more homes, businesses and industries are connected to the grid, as well as a natural growth in energy consumption. Lipodo yango ni stima ma ing'iewo kowuok pinje ma libamba osemedore kod 10.48 kowuok 8.8 higa mokalo. Medruok makama ochwal kod chungo chik mar winjruok e ng'iyo teko ma osemiyo ohala mar teko stima bedo mayot. Teko ma itiyo godo nyadinwoya kaka mar sola bende oseidho kod megawatts 574.6 ma en 15% ka oriwo kuonde choko teko sola duto kowuok megawatts 532.6 ma ne en 14.88 higa mokalo. Kinde mane teko stima otiyo e mathoth e higa mokalo, mano bede kind saa 1:30 odhiambo nyaka saa 2:30 otieno e Kenya mangima. Lipodno lero ni jo Kenya ne otiyo gi megawatts 2,282.35 tarik 29 dwe mar 9, ma en medruok kopim gi higa mar 2023. Medruok makama obiro nikech dwaro mar tiyo kod teko, medruok kwan ji mayuayo teko stima kod dongruok e mwandu sitima. Joseph Okech midusa mawuok e duolno korka kore wacho ni sekta mar teko geto neno dongruok e ndalo mabiro. Dongruok nitie mang'eny e sekta ni waseneno kaka mana gima luongo ni peak demand. Tin stima mang'eny ahinya ma jo Kenya tiyogo osedongo ma sani koro wan gi megawatt 2,316 kaka odhiambo kodhiambo stima jo Kenya tiyo mang'eny ahinya. Gima watimo Kenya ka luongo ni cost reflective tariff. Tarif magwa waga gi miluongo ni subsidy. Onge tikem kama sirkal jolo jopiny mondo tarif obe piny. Koro wan kaka EPRA wagolo tarif mar kelo stima ne jopiny e yo maler. Isaac Okech, Ramogi TV.